Ringre nyadende ma jatuk sinema Winnie Bwire mabedo ng'ere kod nying mar Dida osechopo e pacho kowuok e piny mar Turkey kama ne othoe ka oyudo thieth mar tuo kansa. Ringre ne oromne gi jotuk sinema wetene ma bende okawo thuolo mar kwayo sirikal mondo omany riekni mag fuong'o nengo mag thieth mar kansa ma sani koro nengone hinyo oganda jo Kenya. Ne orwak ringre ne alap mar ndeke ma Mombasa kama anyuola mare bende ne onyiso lit gi kuyo margi. Ringre Winnie okane kar kano ringre ma Pandia e kinde ma chenro mar ik mare dhi nyime. Mosenindo Winnie noyudo huma kokalo e sinema ma inyiso e Citizen TV miluongo ni Sultana kama notiye gi nying mar Dida. We worship you alone. You are. Winnie was a very popular person because of her multi-talents. She was an actress. Winnie was a furniture maker. Winnie was a baker. And Winnie was a musician. Getting treatment is very hard. So when you don't have that money to get to do the tests, you give up. That's the reality. And I would just like to ask the government at least to make these things, if not free, at least affordable. I am aware there are many forums, there are discussions which have been ongoing. I can't say much right now, but I know it is work in process. But one thing I know, it will take some time. It will take some time. It will not transform within a day or two, but eventually you may get someplace. You know that she was the Madam Fix-It. She was a jack of all trades. Tukua tukitaka costumes, alikuwa anatafuta machine anatushonea. Tukinid nini, she'd go out of her way to actually make you look good, because she was very specific when it came to image, when it comes to an artist. Matimo mos ne anyuola no nyakora mogi kendo omedo kwayo negi hocho makende kinene ma gin koda kuyo kalore kod tho mar Winnie mabende ng'ore kod nying mar Dida e tugo mar Sultana mane ringo e Citizen TV.